kete kaka okete no e yo makare. Ok adwa dhi e yo mar blame katiba ma Kenya kama nolosi gi joma nolose go en level monyalo konyo go Kenya kama Kenya nitie sani. Ada wacho ni problem maduong' mag misuse madhi mbele counties is fully bestowed e lwet MCAs moyier. Nikech king'iyo samiloso budget ma Mheshimiwa Mambo wuoye, budget kiloso, budget wuok from the executive arm of government mar county. And upon the MCAs kokele assembly, mondo they through the budget executive okelo. Because they are a appropriation arm, gina magipogo pesa. Ging'iyo ne jo pesa moketi mag wuoth gi begin properly used samo keti no to begin moromo tango me kuonde moko wachano kete mang'eny. Ada wacho ne MCAs ndalo mang'eny ok osebedo ka dwa tiyo tijno. MCA ko the assembly kokel budget ong'iyo mane ward na okete ndaradi, ward na okete piadi, ward na okete ang'o. Ok odwa ng'iyo nikech kokel budget nigi columns adek. Mokwongo en personal emoluments mago salaries mag jotich mag county tema nitiere county. Nitie O&M, operation and maintenance, then nitie development. Most of the time jogi ng'iyo ga nikech salary mar ng'ato ok inyal ng'ado. Ok inyal ne salary oketo mamalo nikech idhi ng'iyo the number of staff vis-a-vis the payroll margi tiyudo pesa monego icham mshahara. Kama pesa biro misuse en operation and maintenance. Kanyo mantiere gik machalo kaka wuodhe gi. Iyudo ka department oketo air travel and foreign trips pesa kada million a day, kada million a beach. They are like 15 people kende in that department. It's upon the MCAs mondo dhi kanyo ongi column mar operation and maintenance. Mondo ging'ene pesa moketi mag wuodhe gi, pesa moketi mar fuel, pesa moketi mar allowances, gin pesa mage. To gidhi timo ang'o? Emomiyo ok ada blame the executive mokwongo. They blame chakore assembly, nikech assembly kama wantiere no, wan mene nyiso jogo niya, nyu keto nudwa dhi teach 10 million travels, wang'ado 10 million to 5. And there's nothing they can do as executive, mwang'ado kaka MCAs no, mane mabiro tiyo. So because jowa mang'eny and also mabe wada blame professionals, machalo huo no masuba chachil. Ne, kiseng'yo ka assemblies run, sana maluo Nyanza ka. There's a lot of patronage mar the party. Ma iyudo ka the ji oyier mopogore e county assembly. Kendo ji nigi lony mopogore sama ji odhi tich kanyo. Iyudo ka ng'ato noyier daktari, ng'ato yier japuonj, ng'ato yier japur, ng'ato yier ji mopogore mabiro e county assembly. Tiyudo ne sama koro ket jok manyalo ng'iyo something serious, tiyudo ka the party interfere with their allocations, putting people on different committees. Nikech kata king'iyo the National Assembly kako osebedo ka tiyo, ene ka dipo ni ng'ato biro gi lony kata en wakili, tiyudo ka ibiro tere committee mar JLAC, mar administrative law gik machalo kamago. Kuonde moko ma pache gi teko ne gi rieko ne nyalo tiyo. Kibiro county assembly iyudo ka samoro lack of knowledge mar jowa moko mokete that committee, let's say budget. Mok ginyal nono figures gi maber, magi wuog oko, magi wacho my figure marach mondo waduok koni. Koro I want to blame it first on the MCAs. Ne gine monego kuong ng'i ne samo kel budget mar assembly. We kuong ringi dhi ng'i pesa modhi wuod in terms of development wuod ni kende. Because pesa mang'eny opande O&M, operation and maintenance ka. Kae kama okete pesa mang'eny, mok jo mang'eny ok dwa ng'eyo kako ket gimoro gidhi tiyo nang. Kaka budget non ndiki ka what we have sani through the control of budget. Ene koket 100 million for foreign travels. It means that the first 6 months nyakitigi 50 million. Then the another 6 months it gives another 50 million. It's 50% that way. Koro it means that you will lara reki pesa ni ka gisekete kanyo kata koro itiyo kode maber itiyo kode marach gi lara rekode mondo gi meet that target marne after the first half of the financial year gisechamo nus pesa na. Mae makelo wuodhe moko mang'eny go. Again kama jakelo problem mar misuse mar pesa gi makoro iketo mang'eny gi. Ene sama ji choko osuru kaka sani koro jo Kisumo choko kaka wan waketo. Sama itimo budget wan kaka MCAs ikelo na proposal gi the executive. Ne this financial year wa expect no the choko pesa maromo kama. Jogi end up no ko choko pesa cha. Odong buo kanye ki wan sama timo planning ne wange pesa ma national government dhi miyowa, wange pesa ma donors dhi miyowa, to wange pesa mo dhi choko kaka county. Samora mo ko choko pesa no mar county, the burden goes back to development. Iro ka contractor mo mi tich koro ok nyal chul because pesa choko chopo kacha. To moko gi onge chima gi dongega.
onge ching masayudo ni pes fuel nyo mi department pes fuel to pes fuel no dong at the end of the financial year enorumo gate pesa travel mar foreign trips gi enorumo gate ngama dong ka suffer in the development and the contractors on the ground and therefore one kaka one MCS we should agree ne ka ngato ka sani ni wadi Kisumu choko 400 million ango mi wakawo ne wawuondre ne wadhi choko 1.5 billion to ange very well no choko 400 or 500 or 600 million mwa choko no should equate gi gimo wadhi tiyogo mondo we reduce expenses machalo mag travels. We have to be very sure with our own source revenue. We are very sure the national government will give us their part. To more kwa nuga dire en marwa choko ni. Kuro and to me I feel ne mokwongo MCS have to take responsibility. Gi kwongo ngi budget mag operation and maintenance ni. Ka pogi ngi ka development side. Ni chikane mi pande pesa the executive officers mondo gitige yo marach. Amiyo for now adwa kwa MCS wadutote kamoro magintiere. Ne sama mitimo budget kapo kidhi chako gi ward mari na ngoma ne kanyi pesa ma ne gitere ward mang'eny donge ma jiringo go ne foreign travel. Omiyo anadwa kwa ene mokwongo MCS kwa the budget tikwongo ng'iyo the operation and maintenance. A department has this number of officers. Department is writing foreign trips for what reason? They have to come and explain the assembly ne one order the foreign trips a beach rapar with this match. This my benefit ma gini the kilo ne county. And this is why we want to do it. Koro with the reason in assembly the department who agree what is the bare minimum kara what is the optimal position mar gini ne ober ko kete number di e figure maro mana to ko ante wabro marengo ne adhi alar ndara bed gi ndecha adek abed gi ndecha ang'wen abed gi p abed gi cd abed gi dispensary to adhi we pesa mang'eny mibiro kethgi because wuodhni ok en mar MCS kende wuodhni en nyaka mar executive as a county as a whole koro an kaka nene gi ka dwa na kete ne wan kaka oganda sana wan koro wan joluo e Nyanza region ka kwa nyalo timo tim mar ng'iyo budget mowinjore kaka wan MCS mokwongo to misuse miwacho gi ok bi bed to bed yora tiro be ne pesa moketno en pesa mowinjore ok buketa kida ng'ato from somewhere mofil ne kose kadhe budget to dhi ringo ga ringa makoro dwa mano make sure ne 50% osechamo kapok ducha uchelo rumo mondo tiek modong cha. Erokamano Gard Olima ilere yo makare nyakora mag jong bende in kod ng'eyo ni kuom yuto ma county yudo kaka le osuru ma gichoko kata mwandu mopogore opogore ma giketo omenda ma indiko nitiere atamalo maromo